Chenro mapile orochore e kar kano mwandu mawuok e meli e kaunti ma Mombasa tok ywaruok owuok e kind joma ting'o osigo kod obila ewi chudo matin mawuok kuom weg kuonde kenogo eko kod jogo matayo tije e alworano. Nochuno obila mondo oti gi iro malungo wang' mar keyo jotijego mane kwedo chudo mar siling 7 ne kilo 50 kod siling 10 ne misigo mar kilo 90. Joting' osigo wacho ni weg kanyo otamore chopo dwaro margi mar medogi osarano nyaka siling 20 ka giketo seyo ne obila kuom tiyo kanyakla gi weg mwandugo mar rocho ratiro margi. Hawa hii kazi imeingiliwa na mabroka. Wakati wanaleta mchele wenye mchele, kuna wengine wamewangojea, wanawasema waje sisi tudili na hawa. Wenye kazi wanasema unalipa shilingi 50 kwa gunia, broka analipa shilingi 6. Hii ndio mambo ambayo imeleta uhasama, imeleta vurugu na kazi zimesimama. Nashukuru wafanyikazi wameweka amani, bado tuko katika solidarity, kazi bado imesimama mpaka tuwe na mwongozo. Mimi nashangaa CBA, hata walimu wako na CBA, doctor wako na CBA. Wakaleta yao by 50, by 50 inalipa shilingi 15. By 25, by 50 ni 15. Hiyo bei yao. By 25 inalipa shilingi 7 na peni na sumi tatu. Lakini yetu ilikuwa ni 20 kwa 10. Hiyo yetu waliweka kando na ile yetu imekuja kisheria. Kwa hapa kusimama na wafanyikazi, tunajua kuwa wafanyikazi masogi ndio wanabeba magunia yote ambayo yanaingilia na hapa port. Na wao ndio wanafanya kazi kubwa, lakini bado wanaendelea kunyanyaswa. Kwa hivyo leo tuko hapa kusimama nao katika mgomo wao, na huu mgomo utaendelea mpaka matakwa yao yote yatakapotimizwa.